Ne korongo jong dakikos kada paga beach tok sa berio marudu ching machiegni wadhi nyime gi weche manyien mag migago. Jaod bura Laikipia East Mwangi Kiunjuri kod nyawadgi manyandarua Faith Gitau ojojo siasa kod jodak mawuok e gwenge ma Masawa mondo mi oriwre kanyakla mar nyayo kwe kod keto yore mag dongruok ka giyudo sir mano mar sirkal. Ka giloso gi oganda e gwenge mag Ol Kalau kod Ol Joro Orok, giwacho ni gwenge ma Masawa dwaro ahinya dongruok moloyo to sir e yor omenda manyalo konyo tieko chenro duto matelo machon nokutieko. Pach jotelo go no sir kod jagoro mungirore migao mar telo Alex Washira kowacho ni oganda ma Masawa owinjore gi sir ahinya mantiere sirkal mantiere telo gi sane. Siku ya leo ukiangalia, ukienda Western Kenya wanaendelea kuungana na kuangalia maneno yao, miradi yao na yale serikali wanataka serikali iwafanyie. Na wanachikana kwa njia moja. Uongozi wanaweza pigana, lakini maneno yale yanawahusu. Na mimi naomba hivi, wakati huu sio wakati wa siasa. Wakati huu ni wakati wa kujenga Nyandarua yetu. Wakati huu ni wakati wa kusemesana sisi wenyewe. Tujiulize tunataka nini? Tuko na ministers 8, IG na CDF. PSS tuko na 15 ambao wanatoka wapi? Kwa mlima. Tuko kwa serikali hatuko? Tuko ndani hatuko? Tuko ndani hatuko?